Wanga jodak maisebania hetong ma Kenya gi Tanzania. Yuak ni obila ma Tanzania magi wachone osisandogi kuom ndala ng'wen koro. Kagigeng'o ng'anyo kik medre e gwengego. Jodak go wachone obila go diro negi iro malungo wang' nyaka ei Kenya. Seche duto magigayo jo ng'anyo mano mantiere piny Tanzania. Giwachone giyudo hinyruok ne ng'anyo moko mulogi kata matin. Kabende gisani gidwaro obila ma Tanzania mondo were kodgi mos mar mondo migiket maino ne joma ng'anyo e pinygi. Njia ambayo ni ya kupendeza na nzuri, tumefanya biashara ambazo ni upande wote, lakini karibuni kumekuwa na maandamano Tanzania kwa sababu ya za kisiasa. Imefikia sasa matatizo ni pale wanarusha vitoa machozi ama tunaita tear gas kwa lugha ya Kiingereza. Inasababisha baadhi ya watu hapa kupata hasara. Watoto wakipigwa na tear gas inawafikia kwamba inaathiri watoto, wanakohoa, wengine wako wanakimbizwa hospitalini. Serikali tusaidie, kwani sisi tulipiga kura Tanzania. Sisi ni wa Kenya. Kwa nini waturushie? Kwa nini waturushie vitu kama hivyo? Wanaturu watoto wetu. Watoto ni wadogo. Mpaka sasa hivi watoto wako hospitali. Tunataka watusaidie usaidizi kwa sababu tulipata majanga mengi kwa sababu watu waliumia sana. Hata watoto waliruhusiwa kwenda kwa shule, walikuwa wanafanya mtihani na hapo ni jirani tulikuwa tunafanya kazi. Jatend piny William Ruto okinyi makawuono noromo gi jotelo mopogore opogore mawuok Imbo mar Kenya e kar jot matin mar jatend piny ma Kakamega. Jotelo go kuom duol achiel nomedo singo siro jatend piny e chenro mage mag dongruok kod telo ne piny Kenya. Kagikwayo mar mondo mi ochwal dongruok e gwenge mag Imbo mar Kenya. Jatend piny korka kore osingo mar neno ni counties duto makono odongore koting'o kelo joket mwandu mano mar kunyo mula. Medo lope mag pur e kind dongruok mamoko. Moyo kwenyi, umere kutachiranga, olera kwenyi, umere kutachiranga.